Family Femi Oyugi. Ni Yesu osekawo loch. E, Joloko onge. Ati Yesu amechukua usukani. Jioni ya leo, odhiambo masani. Jioni ya sasa ya Kiswahili. Timbadi kama ni Yesu. Inua mkono hivi kwa Yesu. Jochien kocha uwang'a yawa. Wale watu wa nyuma mnachoma. Pamfua kama Peperushia Bwana hivi. gimiluoro onge. Hakuna unachoogopa. Sirikal ni maber. Serikali iko To sawa. Yesu ma ruodh ruodhi. Na Yesu ambaye ni mfalme wa To wafalme. Feni wacho nosekawo loch. Feni anasema amechukua. Haleluya! Amen. Apostol Odindo ni e hema. Apostol Odindo ako kwenye hema. Ong'amo ni pamo kasi kikia ng'ama wuoyo kuomi. Si upige makofi. Emomiyo ing'icho ka wang'i morore. Oh, jinsi amesema. Mary Morris ni e hema. Nyasaye gwedhi osiepa kuom biro. Mori Morris yuko kwenye hema. Jower modong' biro wer bang'e. Waimbaji waliobaki wataimba baadaye. Yinauru mondo arwak Scovia. Basi nikubalie nimkaribishe Scovia. Pamie ne Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Atieko takelo Phoebe Moses. Basi nikimaliza ninamleta Phoebe Moses. Kata ambe kapimo pauni wuod Na dala. Ninapoangalia uga Ambe nyaka wer asali. lazima niimbe asali. Fwa kamano Yesu. Punga mikono kwa Yesu. Haleluya! Haleluya. Suguru badaka. Songeni hivi karibu. Amen. Amen. Ma iluongo ni Bob Willis. Huyu anaitwa Bob Willis. Mount Kenya University. Scovia Owera, Scovia Wera, Cooperative University. Cooperative University. Edith Shakina, Edith Shekina. next year medicine. Mwaka ujao Magi ni joma magi medicine. magi joma riek. Ni watu wenye hekima.